gi angolo mag somo kod timba dhula mar Jerman Borussia Dortmund e kinde thieth mane obagi kod Geno Community Development e kar thieth ma Marenyo. Jakom mar riwruok mar Geno Enos Okoth Odera nolero ni chenro no en yo mar neno ni jodak ma Jina oyudo thieth maber. Komedo ni bende ni Oganda ne oyudo thieth ma opogore koting'o thieth mar wang', ndikruok mar SHA kod pima ne tuoche mopogore. Jatend thieth e gwengego Steve Orao opuoyo riwruogno ne chiwo ne chenro no kowacho ni obiro kelo jogo machiegni gi jochiw thieth. Borussia Dortmund is a football team in Germany. They not had reading glasses. Magikone ka wach wang ema chandu. To ayiche oko reading glasses mondo udumi joturu mondo gisomgo. Koro emo kelwa ka. This is the main objective of this outreach makawuono. But there are other things that are going on kawuono kaka HIV testing, malaria treatment, family planning, SHA registration, mago dhi nyime. Nitie jok moko ma ok giero biro e suptal. Nitie mine ma seche moko ok kel nyithindo e chanjo ma kawaida. Nitie mine ma bende seche moko ok gibi e clinic, mine mapek ok gibi e clinic kako winjire. Koro ka watimo outreach machal kama to wayudogi kendo wamiyo gi chieth ama services mowinjire onego bed ni giyudo e suptal. Koro mane gimomiyo wabedo ga gi outreaches gi. Gimano kela kairi nan kod chandruok mar wang' nikech nyocho kanyal somo maber to kana biro kairi to ayudo angolo koro sani anyalo somo gik manyocha chanda manyocha kanyal somo. Jonyuola mar skul primar ma Kabuto e sub-county Manyatike yuago rach mar kuonde somo e skundno ka gidwaro mar mondo mi piny owacho ober lwasi kar somo ne nyithindogo.